Kawadhi kaunti ma Kisumu ni doho mayalo buch mibadhi e boma ma Kisumu oyudo apisa maduol mochung'ne choko osuru gi ketho mar kawo asoya. Evans Agumba Oriato matiyo kaka jaloso gi customers e duol mar Kenya Revenue Authority ne odonje gi ketho mar kwayo asoya mar Ghana 500 e dwe mar 12 higa mar 2021. Kabang'e e dwe mar achiel higa mar 2022 ne ochako okawo Ghana 250 kowuok kuom Teresia Kinyi Wasonga duto mabiro silings Ghana 750 mondo ne okonye rocho chenro mar osuru mar skul mar Jane Adeny Memorial. Doho oyango ni Oriato ne okawo asoyago mondo mine okonye rocho nonro mag duol mochung'ne choko osuru kaluwore gi gope mane bandho skundno. Kata kamano Oriato ne otamore yie kethogo duto. Kama jang'ad buche Benson Ireri ne oweye thuolo gi rambun mar silings Ghana 500. Burano ibiro winj kendo tarik 25 dwe mar 11 higani. Of 2025, Evans Agumba Oriato. Of 2025, Evans Agumba Oriato. Of 2025, Evans. Kawadhi nyime en ni duond bura mar ODM okoro puodho welo mar Laktar Oburogi